Rikodwa kokale yor Zuma. Dr. Onyango Stephen, kaintiere studio marwa e kaunti ma Kisumu nyaka sani koro winjruok mano mar higa mar 2025 2029 un kaka jowasu bende nitiere geno mana kaka iwacho ni jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Ogamba nyalo bedo ni oriambo kosetem mar mondo mi oluongu e mesa mar mondo mi upor wach to mokwongo ang'enu dwaro bilion 7.9 wach bilion 7.9 nyaka sani ochopo kanye to winjruok manyien mano mar higa mar 2025 2029 nyalo bedo ni osechopo kanye mar mondo mi une kaka unyalo dok puonjo jopuonjre odhi mbele kod sombgi. Dr. Stephen. Kachako gi mar CBA ma higa 2025 gi 2029 SRC romo kodwa kawuono mondo gichiw gimiluongo ni beacons ne gindikonwa barua tarik 15 dweni ni wamigi ndalo 14. Koro beacons go ema nwasechiwo proposal and proposal mane wachiwo makata ne wawinjore higa mokalo nowinjore ni allowances ma ichulo joma tiyo university wadwa ni mondo oket machalre kaka ne Thaddeus owacho wadwa ni mondo universities kar kae oket pesa e budget ma itimo godo promotions keche university ka imyado ka inyalo ndiki ibedo e grade 1 kata higni 20 kech university wacho ni gionge pesa minyatim godo promotions. University kar kae ma lecturers tin wasu wan mana lecturers gimora 9,000 kende Kenya mangima to nyithindo ma wadil godo ng'eny karibu cholo nus milion kucho kadhi mbele ma kidhi e classes moko yudo ka lecturer puonjo nyithindo 1,000 mamoko bedo nyaka oko. Koro ni mondo omed namba mag lecturers e universities. Koro magi gik mane waketo e proposal marwa and moko kuom gi return to work formula ma higa mokalo ne wandikore ni wadhi harmonize allowances gi serikal dhi manyo pesa mondo keti ma lecturers bedo godo promoted kendo indiko godo lecturers manyien. Koro ka twako chakore mageno ni samoro bro chakore kawuono to wabro dhi mbele gi wach mar 2025-2029 and gima nyaki ng'e ni negotiating gini ok dwa muda mang'eny en gima wanya timo muda mwachako godo interview ni bang' seche 2 to ji owinjore to wasign to ji dok e tich. Koro gini mprani ni paw serikal gine ma gimiyo ni gomo ni orum kawuono kata odhi nyaka higa manyien wan waikore kako biro to gowi machon cha nitie jowa kata mose retire pod serikal nigi pesa gi nitie pesa no ting'o nyaka pension mag members wa. Koro 2017-2021 cha macha gima wadwa wache onge nikech macha gima nosedhi e court jajo ng'ado bura gi appeal buro logi attorney general gi onyisogi ni gichulwa pesa. Koro wan kaka wasu gi jo kusu wan gima wachako wache 7.9 billion no onge. Mano en gimany pesa no ka wa negotiate to wadwa ni ka watieko negotiate to pesa ni bosa donja account mondo wadog e tich. Koro mane kama wan wachunge sani wadhi negotiate wan wasechiwo proposal marwa and proposal bed kane wachiwe beacons no wanyiso gi ni ogibibira gi values magikelo. Tabu mosebede universities karkani nitiere iluongo ni IPUCCF men riwruok mag vice chancellors. Koro iyudo ka e university ka samoro ni mondo medwa msara to ibedo piny gi koligni nikech vice chancellor en mana kanyo muda moro kotiko to duogo mane class ka in. Koro jogi ema samo kete malo kucho tichule pesa mang'eny koro gidwa ni mondo joma piny gi owinjwa. Koro jogi ema osebedo ka kelo tabu nikech udwa ni negotiate CBA ok gidwar. Udwa ni watim gima kama ok gidwar. Koro mae makelo gigi te gine ma giringe court kaka sane gidhi giringo ni nitie giriambo ni conciliator nitiere to juma manyien dhi wuok ni ne giriambo. To wadwa ni mondo ka manotimore higa mokalo kane Alfred Mutua gi CS mar education nobiro nwawinjore bang' ndalo 3 to nwasetimo winjruok. Koro ka sirikal serious to gikel the relevant ministries mar treasury, education gi labor to bed piny gi unions gi SRC to what team negotiation wasign CBA manyien gichulo pesa wa machon to wane ginene wane class